Jatend piny William Ruto timo twak kod jatend piny moyier mar Amerka Donal Trump ewi chenro mar kelo kwe e piny Haiti. Twak mar Ruto kod Trump e sime biro seche machuok kende tok Ruto loso kod jatend migao mochung'ne weche maiye ma piny Amerka Antony Blinken ewi wach achielno odiochieng' manyoro. Kaka jafwambo marwa Chris Owino miyowa ler, magi gin okenge mag Ruto neno ni piny Amerka okoloko toke ne chenrono motelne kod obila ma pacho kae. E bwo seche 24 mokalo, jatend piny William Ruto otweyo kisera mar temo lombo piny Amerka e bwo telo ma jatend piny Amerka moyier mar 47 Donald Trump mondo piny Amerka odhi nyime kod siro chenro mar kelo kwe e piny Haiti, chenro ma otelne kod obila ma pacho kae. E mano manyiso kihondko kod kibaji ma Ruto nigo ni piny Amerka nyalo loko tokgi ne chenro makamano bang' Donald Trump kawo telo e chak dwe mar achiel higa manyien. Ruto ne ogoyo sime ne Donald Trump kod jatend migao mar piny Amerka mochung'ne weche mag iye Antony J. Blinken e bwo seche 24 mokalo. Kokalo e mbui mare mar tudruok mar X, Ruto lero ne oywayo tol ne Donald Trump kendo chwalo ne ute mag puoch gi pak kaluwore kod yiero mare kaka jatend piny Amerka mar 47. E twak margi, Ruto yango ne gi mbeko ewi chenro mar kelo kwe e piny Haiti ma otelne kod obila ma pacho kae e riwruok kod pinje mamoko. Giluoro ni omenda maromo bilion 38.5 ma piny Amerka ne osingo mar miyo piny Kenya ewi chenro makamano nyalo muonyo pi. Ruto okwayo Donald Trump mondo odhi nyime kod siro chenro makamano. Jatend piny Amerka Joe Biden osebedo ka siro lwedo okenge mag piny Kenya duoko kwe e piny Haiti. Kata kamano, nitiere luoro ni piny Amerka nyalo loko pachgi tok Donald Trump chamo muma dwe mar achiel higa manyien. Twak e kind Ruto kod Donald Trump biro seche machuok kende tok Ruto goyo mbaka kod jatend migao mar piny Amerka mochung'ne weche ma iye Antony J. Blinken ewi wach achielno chieng' tich abich jumani. The American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. Maromo obila 400 ma pacho kae ne ochopo e piny Haiti dwe mar auchiel higani. E kor dwe mar 10 higani, e kinde limbe mar Prime Minister mar piny Haiti Gary Conol pacho kae, Ruto ne osingo matero obila mamoko maromo 600 e dwe mar 11 higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.